ne donge nen deputy president jatend piny William Ruto, nen jalup jatend piny Kenya kapok obedo jatend piny. Ang'o momiyo nyaka sani koro koko wacho ni sirikal onge pesa? Ponono en bende nong'eyo kose? Gino osewache di mang'eny kabiro ka ni ker masani ne en jalup jatelo ma osewuok ma en Uhuru Kenyatta. To ne waneno kaka weche nowichore ka jatend Azimio nodonje odno mokelo tungni e ot ma jalup ker ma osewuok no omistreat ker masani ma ker masani ne gigo manotimore ne emiwinjo ka samoro jalup ker masani wiye ok nyal wil gik manotimore ne. Osiko wacho ni wan ma wang'eyo gima notimore kendo wang'eyo kama Nyasaye ogolo wae. Ne en wach matek ma Ruto ne en figurehead mani kanyo to gik moko nitimo ka without en ng'eyo. Omiyo ok ni nikech koro ne sirikal ni nong'eyo gik matimore. The last part mar sirikal mokalo